Ni nyathini oonge gi luor, nikech seche moko nyalo timo timbe moko ma kata king'iyo tinyalo wacho ni nyathini ok opuonje koso nang'o. Inyalo ketone bura mang'eny, inyalo ng'ado ne bura, to kare entiere gi ng'ol mar autism. Yeah. Aparo ni samoro bende king'iye, ka wang'iyo ng'ol mar autism, kaeto nitiere bende, akia ni be en tuo kose be en ng'ol, joma nitiere gi cerebral palsy. Nitie nyithindo mantiere gi ng'ol moro mar cerebral palsy. Wang' wawach ni gichal, en ng'ol machal, gite gin mag obwongo koso? Koro ineno cerebral palsy to seche moko dhiga bende gi bath del. Inyalo yudo ka fuonde moko ok ti nikech cerebral. En koro bedo gi ng'ol maneno. Maneno. Lakini autism, nyathi man gi autism, kata kobedo piny to ok inyal ng'eyo kata ok inyal fwenyo ni nyathini endi nitiere gi autism. En nyathi ma oriek ma kata kimiye penj to kalo akala maber. To koro gima mone timo gik moko kaka jomamoko timo en chenro mar obwongo mare. Kamano. In kaka japuonjgi, intiere kodgi kendo e skul, ang'eyo ni koro ging'eny ndi, to waseneno kata iwacho ni tijgi tek. Ere kaka uchwalo chenro magi e skul, puonj kanyakla kod ketogi mondo gibed makare? Kaluwore gi puonj, onego bed ni gidhi skul. Ok onego bed ni